Nirio makare nyakoro mgajuang machingne cheno ni markagi kacha nyinga Lydia Ukeyo. Obila ebo ma rioma ogengone achich mar nek mar miyo moro kod nyithinde ariyo manyo timre gweng ma Bigege Nyakora e kar chung'od bura ma Kitutu Church North County ma Kisii. Koyango wach ni OCPD Marani Benjerif Munuve na wacho ni tok nego miyo no kod nyithinde achino miluongo ni Alex Ayat ma hike en 27 no ringo nyaka kar sario otieno kamano chiwore helweto bila. Yangore ni achijno gi owadgi osebedo gi yuaro kuom kinde mathoth kawachore ni no timo mano mar chulo kuoro ne owadgi no. Ringre miyo no gi mag nyithinde ma wuoyi kod mano manyako ma jahigni 2 ochwal e od kano ringre ma Kisii Referral. Na mmoja wa familia ya penye sistangu ameolewa akaniambia sistaka ameolewa na inafaa kufika pale. So nilichukua gari nikafika pale, kufika pale kwake msichana wetu Edina Mora mwenye ni sistangu. Tukapata polisi walishakuja na wakachukua mwili ikaenda mochari huko Kisii Referral. So nilifuata hadi pale na nikahakikisha kweli sistangu ameuliwa na inasemekana kuwa mwenye aliwaua ni kijana ya bradhake mwenye ameoa kwetu. Kukaa kidogo simu ikalia tena. Kimbia mama watoto ameuawa na watoto wote. Nilisema Kenya nafanya, nilikimbia kufika nikapata mama watoto akona macho akaniona niona alisimia. He went missing. Immediately after that was threatening the members of the public. Then before the officers reached to the scene, the man went missing. He hid somewhere. Then at around 8:15 in the evening, that is PM, he reserviced at Rioma police station where he surrendered himself and they confirmed that he's the one who did the act. Then he was booked in and is now be ready to be taken to court anytime from today. Yangore ni pio dok chiene ya Mamasinga karadoko ni koth medo chwe gwenge mopogore Thurka kambiteko mar Kenjen bende koro chiwo ler hewi pioula ma osebedo kopo gwenge moko kage wacho ni mano ok bi kalore gi pong mar yaw mar Masinga. Kalore koten kambi mar Kenjen pinyanore ni odok pinye yaw Mamasinga kage kwedo mokalo weche ma jopiny koro lieko ni gwenge pong kalore gi pi mawuok Masinga. Giwacho ni opioula manenre gwenge moko biro kalore gi yauche ma mopukore. Jatend kambi Kenjen bede osingo maneno ni pi manie yaw no Mamasinga otigode yo makare kagiwacho ni yaw ni nyalo pong mana dwe mar 4 higa manyien. Kenjen owacho ni jodak ma Embu kik bedie kibaji e kinde makoth chwe. What we are doing is we are conserving our use of the dams to ensure that we are able to run our hydro installations for a longer period. You know, they always say that a man who is satisfied is the one who can burn the granary. The current water level now is 1042.67, which way below the spillway level. We still have a headroom of 13 meters. We have never reached the maximum that it ever reached. The inflows were 800 cubic meter per second. So we are still below what 2018, the inflows of 2018 were even higher. So now you can see it's very much below the spilling level. Kwa dhimbi hati nyake kaunti ya Mombasa kama chalote pinka nyari kadhi gashagwa dwaro mondo mijo hala mosebedo manoka nyo mwandu kawuoke pinje maoko mondo miobede ongala manyime madonjo nejo hala wete gimaoko sebedo kalo chike makare uheni mage. Kolosero marjo hala manyo mwandu e pinje maoke kaunti ya Mombasa gashagwa wachoni atamalo matin magjo hala makamago ema osebedo kaketho luasi margi mati mohala. Gashagwa kwa piso kwa chikich mondo miokonye egola chude mokwako sekta no. We are calling for integrity. We are calling for you people to be patriotic to your country
and to do what is right and to follow due process. And then the few people who cannot do what is right can be dealt with by the law. I also want to appeal to you to respect the AGPO procurement. Procurement set aside for women, youth, and people with disability has been abused under your watch. There is a lot of conniving. People register companies, they use women, but the women are nowhere. And you know, you are actually the ones who advise them what to do, yourselves. You get young people, you register them as youth, but the people who are doing business are not the youth. You get people with disability, you ask them to register companies on your behalf, you do business, so that you benefit from the priority that has been given for those groups. I want to appeal to your conscience as Kenyans, as parents, as responsible people, to allow this group an opportunity to do business. Yorok medo dhimbele kin jotend siasa mane duond bura mar UDA mawuok nyandwat mar ho marokak kaseneta Manandi Samson Cherargei okwedo moko kuom jotend migepe mawuok e alworano kuom chako goyo siasa mar kawo ka jatend piny Kenya William Ruto kaka jatelo mantiere kod mbi e ho marokak. Jod bura mawuok e alworano kama oting'o jod bura ma Kapseret Kasudi kata kamano wacho ni seneta Cherargei itiyogo gi kweth maketo piny otesre e ketho sirikand William Ruto. Cherargei osebedo gi ywaruok mag siasa to gi jatend migawo mar wuodhe koda piny Kipchumba Murkomen ka jotelo go medo kwa oganda jo Kenya mondo mi jotend piny Kenya thuolo mar loso uchumi mathurka. Ambayo yanaongelewa ya fununu na yeye akaniambia sasa umefikiria namna gani? Kuna watu walichaguliwa juzi hapo walikuwa wamebamba hapa sasa wame kichwa kubwa, tumbo kubwa, akili kidogo na maneno mingi. Waambie Cherargei awache mdomo. Sisi kwa hii chama na hii serikali tunataka watu wa kutumia akili, watu wa kwenda kwa mesa na kupanga maneno, sio kwa barabara. As Kalenjin, we have President William Ruto as the president of Kenya and the leader, undisputed God-listened leader of the great people of Kalenjin. Now even if William Ruto retires in 2032, he will chart the direction the country and the Kalenjin nation will go. So for my friends who are busy planning to inherit him, I have bad news for you. Just to concentrate on other things. In fact, it is safer you receive Christ and go and sing in the choir. Wadhi Migori Governor ma County ma Migori ochila yako kwa mondo mioketo kenge mag resruok makare matika chied nade mikelo gi ola kalore gi koth mapek ma osebedo ka chwe kor gwenge ma pachoka. Kolose gweng Manyora gi Kabuta mantiere kar chung'od bura Manyatike Ochilo wacho ni nitiere dwaro mar biro gi chenro mag tieko chuth midhiero mikelo gi ola mapek. Ochilo wacho ni kony kaka mago mag chiemo gi mwandu mamoko ma osebedi ka ichiwo ne familia mapiyo daro oken kony makelo resruok chutho. Moheo familia 3,000 modak Nyora gi Kabuto pio sedari miechgi kalore koth mapek ma osebedo ka chwe thurka. As a county government, we have brought various things, food, blankets, and other interventions. We are aware and we are engaging the national government through the county commissioner so that we can pool resources together and attend to the needs of our people in a time. The national government has not promptly responded, but as the government and the elected people who are closer to the people, we have decided to take a bit of today and handle that. County government. Tumekuja hapa ili tuwakilishane na Wakenya na watu wa Nyatika ambayo wamepatwa na shida kila mwaka ikienda ikirudi. Haoni watu wa Nyatika wasilale njaa wakilala kwenye maji. So with these high taxes, as you think even about creating holidays and planting trees, please think of this region as a place also to support people to be able to at least sustain themselves in a subsistence way. Kwa Nyatika terinya county ma Kisumu kama jodak ma Kisumu chalka gima koro biro yudo fungruok kalore kod konyo masiche mapoya mabende gisebedo ka giywago ni resruok ok chopnegi mapiyo anyato masiche go mag mach.
Ten County ma Kisumu ya Wayanga Center, Motis Disaster Management One Stop Center, motinga pisa duto mabiro konye kedo kod masiche mapoya to kod medo ritarita kwe mapiyo kaka dwaro resa mora mora. County no kane olose kod Ramogi Tv, manager mar bomano Habala Wango yango ni center no mayudre apaya maobote koro I medo yore mag chwalo kony jopiny kotendre kod masiche mapoya kod weche arita. Leo ni yore tudruok e kind japiny kod apisas biro timore yor lony manyasani mar mbui mabiro yango kama japiny nitiere samora mora moyo tol komanyo konyruok. Mano koni okang' ma kama dhi kelo yot mar chwalo kony ne jodak e seche makoro winjore maonge rochruok manyalo kelo deko mathoth ne oseneno ka kinde mamoko sama jopiny dwaro konya ahinya to ka sama masira mar mach omuoch. Wan gi police dibetka koro wan gi kama iluongo ni command area and wadhi keto hotline by 1st of December. Keto hotline makigo simu to wuok e screen to jogo relay simu no piyo to jo fire wuok gi jo police gi jo ambulance. Koken fire kata ng'ato ne mada ne timre kata kigo simu to waloso gi any police station. Kigo simu Mamboleo to waloso gi police station Mamboleo very fast. To wan gi quick response team biro. Koro mae en mondo wa improve security system Kisumu. Jod Burare ma Kenya kwanza gwenge makricho sojaten migao mar weche arita Kithure Kindiki ewi oboke mano pedho medo nengo mag oboke mopogore. Justice Kemei Jod Bura Masoin Sigowet Beatrice Kemei jachung od bura makricho yango ni meto makama odetaro mar chik kendo dwaro mondo mi orang malongo moko kuom okenge ma sirikal timo kendo keto ngima mapek ne oganda. Gisingo mano ne gidhiro dwaro madhi neno ni Kindiki ochopo nyim od bura mondo mi dadhoge wach makamano. I want to tell you people who sent me to Parliament, who asked me to represent your interest in Parliament. That Gazette notice will not see the light of the day. That is my sincere promise. We will ask as Parliament, CS Kindiki, to come and give us justification. The economic situation is so dire such that any increase of taxes, any increase of rates, any further increase that goes to the pockets of the people cannot be sustained politically, socially, and economically. Even that Gazette notice is against cabinet resolution not to increase any other charges and make the people of this country suffer more. Our youth are supposed to marry. They cannot get the 50,000. When you lose an ID, you're supposed to pay a lot. Not even to remember the ID that you're supposed to get, which is a democratic right. We ask the government agencies, all of them, to be careful, to confirm, as Mheshimiwa Justice said, it will not see the light of the day. We asked all the departments and ministries to be careful before giving out notices that are so much hurting to our range. Emago mag tuke jaloch mar piny ngima ng'we kinda Kelvin Kiptum en achiel kuom jang'wech abich mosewal nyingegi motelo ne yiero mar jang'wech mar higa e piny mangima. Kiptum noloyo ng'wech mag London Marathon e dwe mar Ang'wen kendo ochako loyo Chicago Marathon dwe mokalo. E piem ma Chicago, Kiptum bende nofunjo rekod mar piny mangima machon nomaki gi ja-Kenya Eliud Kipchoge. Obiro piem gi jaloch piny ngima e ng'wech mar mita 100 kod mita 200 Noah Lyles mar Amerika e kind mamoko. Jaloch ibiro land tarik 11 December e boma mamuna e piny mar Ufaransa. The second fastest. Now he is listening to Gikanyo mwateke chendo mar kai kacha nyakoro mga jongero kamano kuom makete mana kaera Ramogi Tv kata kamano ka weekenda we kanyo ge
DJ Vic gi chenro mar ngoma wake. Ketemanaka nikech chenro biro mathuolo machuok koya esani nyinga Lydia. Okay, horiti masane.